Moko kuom jodolo okumo siasa ma osechak go kod moko kuom josiasa ma pacho ka ka giwacho ni magi gin gik ma biro pogo oganda kapok kinde mag yiero ochopo. Jodolo gi mane loso Kapsabet Bishop Paul Korir kod nyawadgi ma Diocese ma Maseno North Charles Seluto okwayo josiasa mondo mi owe bago rombe mag nyayo twak manyalo kelo pogruok e kind oganda. Bende gikwayo jood bura mondo mi orang makare paro mar chik omenda kapok gikale. Bado mwaka wa 2027 bado mbali sana. Wacha kwanza tuwashughulikie Wakenya, kuwatendea kazi, kuwapenda na kuwatia moyo, ili wakati uchumi unapokita mizizi na wanaposongwa na mambo ya uchumi, watu wanatiwa moyo. Tunataka kuomba kwa unyenyekevu mwingi sana ya kwamba maisha ni magumu, maisha imekuwa ngumu, na tunataka kuomba serikali, vile yule mama ambaye alikuwa Lake Victoria alisema serikali saidia. Tunataka kusema our politicians, tafadhali sana muwe na moyo wa huruma. Hasa tukiambiwa mambo ya taxes, tunakubali ya kwamba ili nchi ikaweze kujengwa kwa kweli, lazima tulipe ushuru, tujitegemee, lakini kuwe na kiasi na tungependa kusema kama kuna nchi ambayo inatakikana tax relief ni nchi yetu ya Kenya wakati huu. Kwa hivyo ombi letu kama kanisa, tafadhali regulate. Kwa hivyo our members of parliament, as you head to parliament on Tuesday, put in your hearts and may it please you, find it in your heart to be compassionate and to be merciful to the people of this country, Kenya.